Jodak Mabondo mana kaka jo Kenya mamoko podi medo rito duoko mar Comten piny ka chenro mar nono oboke mag ombulu podi dhi nyime Bomas of Kenya. Jodak go nyoketo romo e boma ma Siaya kono mar luwo kaka chenro dhi nyime e tipo moketi kendo gimiyore mijingo e rito magiwacho ni ochungo chenro mamoko. E kinde no jotelo e alwora no omedo jiwo horuok ka achiel kod kwe. Wan kaka jobondo kae wan osemiwa thuolo mar gokura mane wasego kura chieng' tich ariyo ma watieko. Koro kama wachung'e ni kae mwanindega tema piny runwae. Chunywa chande nikech ok wang'e ni lendo kowuok to ang'o midhi landi, lakini wan gi geno ni wan midhi landwa kaka joloch. Mano kende gima osebedo ka chando chunywa. Anya nyiso jowetewa ma giludo kaka ludani ni gibed abeda gi chuny motegno to gibed gi kwe, nikech duoko mabobiro wageno kaka wan jobondo ma joma kuma jakoma nyuolie ni biro bet maber. Yosiko ka gona simbe ni kura nyocha gisego kendo gigoyo yo makare kendo gigo kura ne ODM. Koro wan gi stress kendo ji onge kwe. To wasiko kwa wacho ne gibeda gi kwe nikech kaka waneno gik moko kadhi to wageno ni Raila Amolo Odinga emibiro lande mondo bed president mamarwa. To koro waol gi bete pak ka nikech onge ng'ama dok kata ode. Kae mwachieme, kae mwawe mach, gimora mora ma wan go kaka jo ODM kendo kaka jobondo. Wabeta beta ka kwarito. Kuom ombulu mwasego ne wago maber kendo waserito kendo wasenindo lang'wen e pak kokwanindi to wachiemo mnaka. Koro kwang'en kwan mamalo dhi nade. Wakwayo Chebukati mondo nyiswa ler mar adier mondo wang'e kumwantie. To geno ma wan go wan kaka jo Siaya. No wach kalure gi sani the amount of cash makuro sani bira allocation odogo sudo to 35%. Wang'iyo ni mondo mi ong'inwa weche mag puonj mondo nyithindo yaw skunde o support mondo be dijo mowuok school from tertiary education mondo be oyud tije kuonde moko madonje. Wan gi ratia Kenya mednwa kanyo. Gima ber ahinya